Ayie ni en ceremonial to en ng'ama omi luor e oganda mar Luo. Omiyo gimoro amora mowacho nigi pek. Kendo gimoro amora mowacho oganda luwo. To adwa ni mondo awach kae ni oganda mar Luo support Ker William Ruto for two term. To weche moko ka jotelo osechako wacho gin weche ma bro buogo jopiny, oganda kendo gin weche ma bro oganda bro kawo ka gima gibedo blackmailed. Ok gi support ker gi chunygi. Obuog gi emomiyo gi support ker. To ok en kamano. Oganda support ker nikech gigo ma ker osetimo negi. Kendo gigo ma ker medo timo ne ogandawa gi Kenya duto te. Omiyo an ok ayie gi part of that speech miwacho ni onyalo kuong'o ng'ama oko support ker. Mago weche mabuogo ng'ato kendo chike omiyo ng'ato ka ng'ato thuolo mar yiero kama obede kata kama oriwore gi ji mondo oyier ng'ato. Omiyo chik ok inyal go against nikech chikego ema bind ji together kendo ema jopiny luwo. Omiyo an ok ayie gi gima ker nowacho en mana ni gimonego watim onego wamed jiwo jopiny to embrace kendo to support William Ruto for two term. To buogo ji, blackmail, threatening, mago ok bi tiyo. In fact, ka gimedo timo kamano to mano bro ketho ne ker William Ruto nikech ji bro wacho ni I have a right ok nyal chuna yiero ng'ama ok adwa yiero omiyo wadhi wapar matut kapok wawuoyo kik wabed excited. Erokamano ahinya Dina Gai wacho ni kik wabed excited.